ng'amosi bede loche kata e telo igni mang'eny. Yuarruok ni kanye ka en mana ich lach mar pesa kose en bedo ni ji te ong'e ni nitiere mibadhi. Nikech ka ng'e ni dhi miya siling 100 to wadhi nyiewo gimoro men siling 100 kod imiyago kod imiyo ng'at machielo dong' onge yuarruok. Wayuare mana ka dipo na ng'e ni 100 ok adhi tiyo kode te moko ne dhi dong' I am on record as saying ni jo Kenya nyaka koro bed serious. The laws ma wan godo are very progressive. King Year Schedule 6 of that very constitution, okay? Owacho ni ng'ama nigi mibadhi ong'e kod okonego dhi e telo, okay? But here is a case majowa are basically worshipping the corrupt. Jo mibadhi go nikech pamo nyant mare maginyalo yudo, okay? Omiyo an pod awacho ni until as a country wadok back to the laws mose pass mondo wa ensure ni jo mwaketo etelo. I mean, let me tell you, Trevor, gidongere, everything, and by there it is true, I know you prove it, everybody else prove it, will rise and fall at the level of what? Leadership. Telo. The only thing one lack a penyuani enangoa and telo. The one get telo manyalo inspire ngato. Mondo kik tema ngoa, mondo kik bede ngoa e mibadhi. Koso ka in jatelo ka ngato ngiro kono ngano maja mibadhi chama ni sanki atima ngoa. Kika beja mibadhi. Okay? Omiyo gima timore sani kaki penja, unfortunately is fueled by the desire of corruption. How much resources are you controlling? Kaka member of parliament ingi pesa di minyalo jen travel in kama itim mai kaka in governor ingi pesa di minyalo kama in president ingi pesa di in minister ingi pesa di in kaka mano is the driving force or factor behind all this war that you're seeing. The normal mwananchi is not in contention. No one even thinks about them. Unfortunately. Mama in mana kuwe makoro jidwaro ka.